inene yo machalare mano chopo e pap mano wuoche ot mano chopo e town e bombe mopogore opogore iwacho ni koro kwayo nitie ka ochwale nyaka e bombe moko jogi sumo bende dwa nene yo moro malach gida wuok e sofa set magudi gichung'e oko otene gi Jaramogi Kenyatta Stadium Mamboleo otene gi Sports Ground Kisumu ikin kuonde mamoko mapod oganda moko dware akaka jo Migori Posta dware Migori Stadium koso Posta Ground Joma bebe tere roch Giloso stadium aparo ni ok en nini mamarach nikech dhano 46,000 en joma tin sana kiluwore gi jok mohero mpira e Kenya ka ka 46,000 kende manyalo dhi e stadium to nyiso ni ji mang'eny olor negi oko koro kata kopong' 46 no pod olor ne ji mang'eny kabisa nyiso ni thuolo mar neno mpira pod ji nyaka many kuonde ka kionge gi TV e odi kata to neno mpira be ber ka ji ng'eny nemo ineno ka ji wuok ok ni gionge TV e utegi en mana ni koro kama ji ng'enye mor nitie koro giwuok to gidhi kama ji chokore to wanene to celebrate kanyakla nikech magi moriwo ji te koro aparo ni e bombe moko bonego time ok mana e Nairobi kende nikech ng'eni ok ni ji te nyalo wuok e gwenge kama bi Nairobi ka neno mpira Uhuru Park lakini ka okete kuonde ma aparo ni okay kuonde masiwuotho ang'eni Eldoret nitiere gi screen gimoro kacha dir bomba kanyo gibe ginene ga gito gi follow ga mang'eny nikech gin ng'ene nyaka weche mag ng'wech be pod giluwo mag ng'wech gin koro gito ne gichako chon